Kisumu nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno kae mano en kambi ma bende ochung' ne keyo pi e kaunti ma Kisumu mano Kiwasco. Odiochieng' ma kawuono kambi ma bende ochung' ne keyo pi kaachiel kod wanyalo wacho ni gin gigo ma bende iluongo kanyo ni sewage kata gigo ma bende wuok e dak minyaga. Odiochieng' ma kawuono gibiro chiwo twak margi ahinya ahinya to kotudore kod chido mar pi. Mano pi mane? Pi mar nam Lolwe. To pigno mar nam Lolwe en kama entiere godo kama pi ma kamano thothne Kewasco golo pig gi kanyo to ka gisethiedho pi ma kamano to gitero pi ma kamano kata gikeyo pi ma kamano e kuonde dak kata e udi mopogore opogore e pacho ka. Emomiyo kambi ma bende ochung' ne keyo pi e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gibiro loso ka bende gitemo lero gino momiyo pi ma bende yudore e nam Lolwe kacha ahinya ahinya to e gwengego mag Dunga kata kanyo Dunga Water Treatment Plan gibiro lero nang'o momiyo pi manitiere kanyo ponono king'iyo rangi mare kopogore kod pi mamoko rangi mare bet olokore to mano e pi ma kowuok kanyo to ikeyo e mier e kaunti ma Kisumu. Wach ma kamano jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu biro luwonwa machiegni kendo biro nyisi ni en ang'o ma bende timore. Bende gibi